Kinene kubet piny owuoyo kendo timo tijege to inyalo paro ni ongima maber. Oyo, Collins tuo kendo nitiere e od thieth. Rawera Collins noyudo masira e wang' apaya mana but odgi mayudore Dunga Beach e boma ma Kisumu, kuma noyudo riembo apiko kaeto bang'e otuomore kod tuk-tuk. En 2020 December on 29 mana ayude accident, to kana ayudo accident nitera hospital Russia. Kana tera Russia ng'eny ji nong'eni ati ahinyo wiya ma notuomo wiya kendo surgery mar wiya nonen maber. To kane akanyo after some 4 weeks achako feel ka tiendena ok ti, kanyal ting'o kenda. Koro negi wacho ni gikawa mondo giterane gitim scanning ka nitiere shida moro kendo makane giyudo ni spine kara notur. Koro ka waduogo e ot kaka chopo kinyne, ok onyal wuoyo, to neno to ok onyal kata chung'. Koro ing'en onge kaka onyalo wacho ni kayo hinyre. Koro wachako wakawe watere private moro malo kaendi. Koro ema ni chiedhe gago. Koro ka chopo ndalo 2 achako winjo ko nyalo wuoyo gi daktari. Koro pacho chako duogo. Koro kochiedhe kanyo, koro ema daktari no wacho ni onge gima rach kode, mana koro buok mane obuokne manyalo miyo ko nyal timo, ok onyalo wuotho. Bang' masirano, Collins noring godo e od thieth mar Russia, kuma bende lakteche norango mana wiye kane iparo ni wiye kende ema ne ohinyore, kendo bang'e noduoke e ot. Koro noringi kode General Russia, moringe kode joko ng'iyo mana wiye kende ema notuang'e maneno kaso. Koro ne wakia gimoro amora. Koro dong' kosechiedhe to ok nonyal wuoyo, okia kata nang'o. Koro jogo nyisa en sawa, obiro duga waduga e ot. Notuomo wiya kendo surgery mar wiya nonen maber. To kane akanyo after some 4 weeks achako feel ka tiendena ok ti, kanyal ting'o kenda. Koro negi wacho ni gikawa mondo giterane gitim scanning ka nitiere shida moro kendo makane giyudo ni spine kara notur. Bang' jumbe moko, Collins ne koro ok nyal wuotho. Gino ero manomiyo mamane kod osiepege nomanyo kaka inyal many kode thieth machielo. Negidok Russia, kuma nofwenye ni lumbrune kata spinal cord mare noture e kinde masirano. Negimanyo pesa kuom osiepe kendo noring kode e od thieth ma Moi Eldoret. Kore ma bang'e to wazunge moko ne kaka indigo biro to atemo gipenja ni chieth ka koro onge, koro wanyalo rango yo machielo. So gin koro konya uru nwacho kanyal nyathini baba gi notho. Koro ema gikawo watu wadhi Eldoret. Koro Eldoret kanyo wabed to wachene wabed mondo opime gine tuo mar gini mar COVID. Koro kosepime to result duogo nen sawa. Ai koro tere operation, tere operation to ketne orwakne chumbe ema koro tiyo. Eldoret kana dhi akao chumbe then gitimo na surgery successful ma at least spine obet maber. Koro sani anyalo bet kaka inabet for the surgery like this. Ana friend Collins wang'ere beach, Dunga Beach. Koro asetemo play part role moro matin kaka tere hospital general, nachulo ne bill mokwongo kasto koro wachako aduoke. Koro sani otiyo gi NHIF. Koro osebedo abeda friend na kamano, koro omiyo nyaka sani gimoro amora matimore nyaka bed marit. Collins notem kony Eldoret kendo bang'e noduogo dala. Kata kamano, tuoni nomedore bang' ndalo mamoko kendo koro nofwenyo ni tiendege ok nyal wuotho kendo bende ok onyal winjo gimoro amora kochakore nungone kadhi piny. Bet piny mang'eny manobedo godo e ot nomiyo ochako bedo kod achiedh nade ma koro kete piny nyaka sani, kaluwore ni dende nochako top mos gi yo kasiandane.
Gino ero momiyo pod en e od thieth ma county kata ma district ma bende ong'ere ni General e boma ma Kisumu nyaka gie sani. Kata kamano owacho ni gima itimone e od thieth no ero en mana dressing kende kendo onge yath kata thieth moro amora ma imiye. Inyalo paro ni Collins winjo rem mokalo. Kata kamano onge rem moro amora mowinjo mak mana ni dende to dhi mbele gi top mos. Koro kosemiye yier go to obudho. Koro ena ng'ama sawa, lakini wuotho ko nyalo wuotho wating'e ka tikete e wheelchair to nyalo rire kata mani beach kae. Koro ne adhiga kaka koro adhiga e kibarua to yudo kolo. Koro nawe gi gagi nyithindgi nitie ma ja class 8 gi ja form 3. Koro andonga mondi tich kaka mondo ni taduogo. Koro nyithindo gi ma kodhi oko to yueye loko ne lewni to gine yuene dende to wuok. Kara kidonda moro no chakre mathis. Nena gima mathis kaka tutu. Koro nyathini ng'eno be okonyisa eno ng'ang'an mano gi mathis. Koro tieng' mane koro akadhi tich ema wacho ni kawuono alose. Koro kang'iyo tayudo ken kidonda moro marom kama tanyise no Collins yawa gimoro wuok isiendani to nyisa ni mama gimoro wuok isiendani to nyisa ayienen to wacho nana kara ang' Lavendo duogo gona picha mondo unyisa niwacho ok onyal neno. Koro ema Lavendo go picha to onyise emonyisa ni kara we atimo ng'awuo agochno mzungu ni mondo anyise obi one. Koro kane mzungu no biro neno to wadhi kendo Kitale ne inyalo gol iganyalo ng'ad pien mani dende tibawo. Koro kane wadhi Kitale to ng'ano kwer nen gino duong' moko nyalo to nen gima dung' yani ena gima yani eno dongo odiechieng' en gima dung' ma joka kano wala yani olonyo lewu. Koro gipenja mana ni mama gimini beta kato nyathini chal kama tanyise ne antan mama gitu nyisa ni sawa kara beta ka. Koro daktari no nomiwa mana yien kochako waduogo. Koro kaka ne wan ka gini dhi adhiya koro yien ema nomiya natimo ne gago dressing yani koseintie yath miole tiyueyo nego. Koro dong watema kamano otamre. Koro ema chieng' moro bwana ni chako golo terego General. So gimane anyalo kwayo joma nena sani andike General Hospital to gimutimo na only dressing antiere kiget so gisechamre ma gichopo e chopo kata kena be kapod anyalo tango kaka gichal kata inyalo gik mosechamo mochopo nyaka chopo ma kata kalokra to chopo kende menyalo. Collins wacho ni seche moko onyalo winjo tiendege go gino ero mabende miyo bedo gi geno ni konyalo yudo thieth mapiyo kendo makare ute thieth mamoko to onyalo mana biro wuotho kendo ngimane bende nyalo duogo makare odhi nyime kod tijene. Wach makamaendi omiyo kwayo ng'ato ang'ata mabende ni kod chuny mar konyo okonygi e yudo omenda maromo 500,000 gimany godo thieth e ute thieth mamoko kaka mano ma Inuka kata Kijabe ma osenyisgi ni ginyalo yudo e thieth makare. Kae adok piny ok apil anything but aneno ka at least gi kamoro kanyo senses obiro matin mang'eni if I can get better treatment then something that can work. Konyo kawinja ni pi kata king'ade onge gimoro amora manyalo winjo. Koro nakoro jawinjo ma nena mawinja an gi kwayo konyalo konya mondo tera e siptal moro. Ng'eny dakteche masepenjo nyisa ni kinyalo tera Kijabe at nyalo konya. So the price no en pesa mano kanyalo even my family can't afford it. Ma ayud pesa no ma get that hospital. Pesa no is around 500. Which many the hospital big market kanyo hospital expensive. Koro General go be kuchocho onge thieth malong'o. Ena giyweya to nitie mana yath mitone. To kadhi tayudo ka samoro sebawe. Koro ing'eno ok inyal neno kata otimo kata ochango lakini onge pogruok. Iwacho ni tiendege te bembege siandage te kon gi en kae dukoni.
gina kuonde ariyo. To mokwongo ne ochakre ne en tiende. Tiende noting'e nochango. Tiende no yath manomiya nochango. Koro naparo ni yadhno nyalo chiedho kata siandane. Siandane notamre. Osiptal to kano dhi to ninyiso nang'a nyalo bet ni time. Jo osiptal to gin giwacho ni samoro bet mobet. Ni ema nyalo kelo to kok kamano to chumbe manorwaki toke. Be ni nyalo kelo shida. Ma onyalo yudo thieth maber en kijabe kata inuka mondo timne surgery, itimone skin grafting kata nitie kaka inya plant skin moro kanyo mondo wuothi mondo wounds ma en gogo bendo change. Koro jo inuka ne dwaro 300,000, kijabe wacho 500,000. Koro ng'ata maneno gini nokwayo nyakonyo Collins mondo Collins oduog maber, otim tije manotimo chon. Kozo noja pikipiki, sani koro en piny, en e bed, to kowuok e bed en e wheelchair. Ok onyal wuotho, ok onyal timo gimoro amora. Onge kogolgi to odok piny, wach notimne operation. Otimne operation itoke nyaka iye. Kar lach ok ne wuogi. Motimne operation nyaka iye kanyo. Koro yaka lach ochako wuok. Osiptal wacho ni benje ka ginyal konye koso era. Kanyo cha dhi to onyisa ni nitie yath moro ma jogo dwaro 4,000 mondo mi onyiew yakato ne ten gima tis. Anyise ni aka jogo wacho kamano, jogo seng'en ok ginyal ginene, ok ginyal to kaka ginyalo kwiri kore matamogi. My mom tich motiyo ma nyalo nyiso en mana tij mjengo, tich motiyo mano kende. So mjengo is like usually 500 kodake od mar 2,000. Imagine nyithindo dhi skul, gida nigi chiemo, law nyaka girwaki, to gineno ka ok nyal kata for that. Yeah, koro they are ready to help me, and anyalo appreciate them so much. Yeah, last time negikonya kabisa. Anadwa ni mondo ukonyna Collins kata kunyalo tere e osiptal moro monyalo yudo kata kaka inyalo chiedhe. Koro yani mopogre kata mana gi general kae. Koro ing'eni nyalo chiedhe kata mondo kidonda no chango, nyalo yudo kata ng'ama ruwa tiende negi mondo miyo nwa tiende ni kata nge dir ni kapo no ruwagi maber mitimo ne atima ruwecho to nyalo yudo. Yani kata koro dong kong'ol lakini onyalo temo step kata moyud kako dicho. Wach choko nyal bien ng'amo pielo kanyo tiniemi iloke. Mabesa tani kaka kan ga koni to daktari moro tie kanyo ema nyalo galoko ni kapo no dio. Okay, ng'ata ma nyalo yie mondo okonya, nyalo gochona e namba mar 011 5747 kata inyalo gochona namba machiwo mokwongo mar Safaricom mar